Migao mar arita e kaunti ma Busia ondhi ogunde 22 mag nyasore ma kwan omenda gi romo $35 kod nyasore mamoko ma kwan gi romo $21 kuom thuolo mar dwe achiel mokalo. Koloso kod jofwambo e tesend obila ma Busia, komanda mar obila e kaunti no Robinson Langat wacho ni yedhe mamero jigo wuok e piny libamba ma Uganda kendo ikelo gi e pacho ka e yo mok owinjore. Kata kamano omedo chiwo puoch ne obila kod jodak kuom bedo akicha kod chwalo lipode ma kamago. Ndio kuonekana kwa TV. Pangi leo tumeweza kunasa kuanzia tarehe 1 mwezi huu. Tumeweza kunasa zaidi ya kilo 800 ya pangi, ikiwa street value yake ni more than 35 million Kenya shillings. Hii kesi yote tulikuwa na washukiwa ambao walishikwa ambao wako hiyo kesi yote wako before court as we speak now. Tarehe 5 mwezi huu tuliweza kunasa madawa mengine inaitwa methamphetamine ambayo ilikuwa 2.65 kgs with street value of 21,250,000.